Jatend piny William Ruto kwayo Jokenya otigo odiochiengni midhiale higni 16 mar katiba mar kete ratil kendo nono gik ma katiba no osetimo e ngimagi kod lokruok moseneno nyaka sani. Magi oyange twak mare karomo ma KICC e kinde dhialo higni 16 ma katiba mane opuodhi e higa 2010. Bede adek madito mag sirkal moting'o mano mar od bura, do kanyakla kod telo maduong' mar sirkal kata executive onyis mondo onon ka bende gisetiyo makare kete tim katiba mar piny Kenya. Mae bende nyiso ni chenro mag sirkal nyaka chop makare ne jopiny. True measure of constitutional implementation is not just in the number of laws enacted or institution established. It is whether a victim can access justice, whether a child is protected, whether a person with disability can access public services. Magi oyange twak mang'iyo okenge ma sirkal osegoyo higni 16 nyaka ne rwak katiba manyien. Jatend piny William Ruto kaloso KICC kawuono ewi wuodh katiba nyaka sirkande ne donje telo. Owacho ni gisegoyo okang' mar bero ngima jopiny kendo bero sectors mopogore moting'o mano mar somo. We have also recruited more than 100,000 teachers and constructed 23,000 classrooms to boost education outcomes and rolled out a new funding model for our university education. Ruto omedo ni kaka yor medo dongo piny Kenya, paro mar twak ewi lek dongo Kenya nyaka koro mi maino ni mar katiba osechiwo kaka Kenya owinjo chal. Kenya beyond 2030 must therefore be more than a new economic blueprint or a catalogue of projects. It must be a compact between the state and the citizen, between the present and the future. E wach ketarita e piny, jatend piny omedo ni kata bed ni katiba ochiwo ratiro mopogore ne jopiny, nyaka ket thenge kendo kao kang' ne jogo matiyo gi thuolo makamano e rocho kwe. Between a citizen exercising a constitutional right and an individual committing criminal offenses, we must neither criminalize protest because of the actions of a few, nor legitimize criminal conduct merely because it occurs in the course of a protest. Kodoke ng'anyo manobede higa 2024 mane rowere mag Gen Z odonje od bura, jatend piny owacho ni nyaka Jokenya duto orit gigo marito katiba moting'o od bura kanyakla kod doho. The institutions of the republic belongs to the people. They may be criticized, challenged, and required to account, but they must not be destroyed because they are the instruments through which the people govern themselves. Esama sirkal nono wuodhe e rito katiba higni 16 bang'e, podi med jiwo jokanyo mopogore mondo oket maino e rito chike marito piny mabiro medo dongo kendo bero piny Kenya.